Telo mopogore opogore pacho kaendi koro podo medo kwedo mokalo okang' ma bende rowere moko e gweng'go mag Soye kaunti ma Uasin Gishu nokawo mar bayo gai mar ODM moluor Raila Odinga gi kite kendo ketho dirishni mag ndege ma bende nowuotho godo kata nodhi godo kono ero. Kokwedo wach makamano ero, moluor Raila Odinga owuon owacho ni wach makamano ero miyo oparo lweny mano ero mar multi-party ma higa 1992 kod lweny mabende nomuoche tok yiero ma higa 2007. Owacho ni ok obi yie kod siasa mago eko mag pogo jopiny, kokwayo gavana ma Uasin Gishu County Migosi Jackson Mandago kanyakla kod jaod bura ma Soy Caleb Kositany mondo owuog oko kwed wacha makamano ero. Kata kamano, gavana Jackson Mandago bende koro ler nitiere ni osekwedo monj makamano kowacho ni okang' mowinjore ibiro kawne rowere ma bende ibiro yudi kod ketha makamago eko. Motelo ne monj makamano ero, moluor Raila Odinga oromo kod jopiny kod jotelo mamoko e gwenge makono ero kendo twak kodgi ewi weche mag dongruoge moriwo kanyakla weche eko mag onge mar arita kwe e gwenge makono ero, duoko chien nengo manyiwa e kind dongruoge mamoko ma bende obiro timo ne oganda makono ero poni obiro bedo ka ker e pacho ka. Raila ma waluongo ni Baba the Fifth en ng'ama osego siasa kuom higni mang'eny. Baba en ng'ama osebedo madhiga kamoro amora. Onge kama baba osedhiye mo oyudo reception ila manyo oyudo nyoro cha. Tadwa ni mondo awachi maler kabisa ni baba en ng'ama duong', en ng'ama machua, en ng'ama osego siasa higni mang'eny kendo en ng'ama president. An kaka ang'eyo ni baba dhi bedo president kam tarik 9 dwe mar 8. To kata ka we mano aside, baba en ng'ama senior, en ng'ama osetiyo ne Kenya e space mar politics kuom higni mang'eny. Siasa ne en siasa mong'ere kendo baba en ng'ama osechung' ne japiny miwacho ni japiny ma the grassroots. Fight ne mondo Kenya obed maber. To gima ne otimore nyoro en example marach nikech gima ne otimore chieng' mane Ruto obiro, the DP obiro Kisumu County. Wang'eyo very well ni mano gima joge ema notimo. Gino ok notim gi jopiny ma jo Kisumu County. Bende nokotime gi dang' awachi nokotime gi jo Kisumu County. En gima notimore gi members kata supporters manowuonde ni support kendo nomigi pesa according to report mane police owacho. Police nowacho very clearly ni nochiw 2 million manonego timgo sensitization. To ne ok otimore maber. Koro joka ne react nikech nok giyudo pesa manonego bed ni giyudo. To ok en gimoro manobedo planned gi jo Kisumu County ni mondo wagone deputy president koko. Mano en gima very bad and very unfortunate. Ka ginyalo kawo gima kamano, baba ng'ama duong', ng'ama osego siasa kendo osewuotho everywhere in this country. To gima kamano pod ok otimore. Koro adwa ni mondo akwer, kendo adwa na akwer joma support William Ruto. Ni gima nyogi timono is very stupid and very shameful. Kendo ok onego bed repeated anywhere. Kendo adwaro ni mondo call upon the security organ mar this country. Ni sani siasa osechako bedo maliet. Mondo gitem matek, ging'e ni kama nitie sport. Kaka nyorono, kanye ging'eyo ni baba dhiyo Uasin Gishu. Nyonego bed ni gise bedo gi advance team momiyo gi report o plan ila mofuo manyo wanenogo. An adwa ni mondo aluongi and call upon all Kenyans. Ni gima kamano is not accepted. Ni odhi marach to awacho ni Kenya ni ji duto dhi menyo. Ng'ato ka ng'ato dhi kuonde mamoko. To uparo ni ber ka wan be wan jo Kisumu koro wawacho ni gin be kik ginyon ka. Mano ok en siasa mwadwa goyo, mano ok en direction mwadwa miyo jo Kenya. To wadwa ni mondo Kenya obed free. Wan ga very free democracy. Wadwaro ni jo Kenya odhi kamoro amora, giusi gima ginyalo uso, giwuo gi jopiny, ka jopiny oyie kendo neno ni giromogo, to mondo ng'ato ka ng'ato mi komi. An kaka an jachung', achung' kendo amanyo kom ma senate. To ok anyal dhi gi fujo kuonde moko nang' loro ne jomoko ok nyon, mana kiyenyo to mano jopiny dil kodi kigin. Nitie koko moko mawuok kuom jopiny kaluwore gi timbe manyocha isetimo. To nitie moko ma wan wawegi kaka josiasa wan ema wapango. An akwayo jopiny waguru siasa maber, ka ok ihera mano is okay. Ka ok ihero ng'ama chielo it is okay. But kelo koko gi lweny manyo waneno cha is very unfortunate, and I want to call upon the government ni they should really up their game kendo gi make sure ni gik maka macho ok obedo repeated anywhere. An pok aneno ng'ama kawo ndege ni bayo gi kidi mato
mar ng'ama duong' ma of the stature mar the president. Mano is very bad and very unfortunate and is not accepted, should not be repeated.